ibiro many kwaseyiere nyaka many yo maber ne ji te ok bi chungo ng'ato to kwa yiere wabiro yiere ni kaka iwacho Kisino ere nying maber ma ok describe you as a tribe most nyagidhiyo, and it may not take a place immediately, but the thought must be there mondo wach ni kata kia Kisii kiki neri ni mahakar jo Kisii neri ni kanyo en a country ma en gi county miluongo ni Kisii. Koro kaluonge Kisii no ema miyo feel ni nyaka bida tribe ma Kisii doing everything there, then that's not right. Erokamano ahinya. Asema ni moko kuom ote engineer kasto watiek twak makama. Ote nyakwaru mga jwanga ni nyalo oronwa e mbui magwa. Bende mbui maro mar Facebook achanwa penji ni ere kaka wanyalo kedo kod weche makelo athua e kind oganda. Alex Omondi iwacho ni ji oluyo hera mana Yesu Kristo ruodho nowenwa. Her wadu kaka iherori ni wuon. Dak athua bedi kama hera nitiere. Ote machielo Fauzi Jara iwacho ni ng'ato ka ng'ato ong'i dhode. Kik ubedi gi suku mok nyal yalo mitieki kuom wadu. Wacho ni let everyone mind their own business. Ote machielo biro bedo kaso mar Lazarus Mijondo. Iwacho no yawre mokwongo onego wang'e ni ang'o makelo athua e kind oganda. Mar ariyo, nyaka oganda ong'e ni wan related gi remo nikech wan nyikwa ng'at achiel. Adek, iwacho ni jodolo mantiere e kindwa nyaka koro odok oland wach mar kwe mana giweyo. Inere neno kisenya nyaka jodolo kanyo. Ote machielo biro bedo kasomo kanyo kinyalo ketna machielo. Mijonde pod medo wacho ni muma mano mar Nyasaye to wacho ni waherre ng'ama ihero ok nyal timone marach. Nyasach kwe ritwa. Iwacho ni in jako kwanyo Republic. Erokamano nya kuom ote mare. Jano moro machielo no ote mare lai maro mar 3:6 kinyiso nyingi katika maneno wacho ni leaders mag Kenya. Iwacho ni pile gima gitimo kamano every year. Aya, iwacho ni higa ka higa giwacho kamano. Asomo gik mano mar Khalifa Paul Nyakwaro Pinde. Iwacho ni athua chakore gi josiasa. Kar mondo gin ema giland kwe tido ni goons ema giketo mbele. Ang'eni NCIC mana kaka Okundi bed nosewacho ni gisebedo ka giromo gi josiasa mano mar riwo wigi kanyakla. Okundi e kind thuolo mar dakika 10 modongi bed walose gi moko kuom akwede ma bed wajabedo kwa yudo kata mana pogruok mar paro. Ahinya tong' magwa waseneno kata mana gwenge magwa makaluo kinyo kata mana gwenge kaka mag Sondu kata mana gwenge mamoko kaka wanyalo tieka akwede gi athua e kind oganda. Anyalo wacho ni amora ahinya gi closing remarks ma oganda Jaramogi wacho kanyo waduto te piny wan nyikwada kanye mane wae kendo pinje mamoko madongo ok luongre gi nying mar oganda gi oganda. To Kenya ka nikech kana wasungu biro mocolonize the place so negi keto tribes against tribes in order for them to survive here.